wacho ni weche constitutionalism koro chalo gima lus matin. To kata kwa loko turubin koro Komollo karo wang'iyane doho wuon. Ang'o monego bed ni lokore e doho kaendi mondo mi jopiny opar ni ka ng'eto moro wuok e doho to en ng'eto maratiro. Kapok abiro kanyo, ok adwa wuok kani wa accuse ng'ata ng'ata. Nitiere lawyers bende mantiere Kenya Kwanza, kar ma filtered Kenya Kwanza, ma soba, ma wuoyo mang'ani kono president adieri. Achiel kuom gi en David Ochieng. Naneno kowuoyo thurgi kucho chonde. Achiel kuom gi en Murkomen, pok winjo kowuoyo wach doho. Iwinjo. Nikech ong'eyo. Wasepuonjo gode lo gi ng'eyo. Ni nitiere process and process ni ema kifuatilia tidhi succeed. Kata atun jeno pok owuoyo. Koro okodo keto nwa go ng'ata ng'ata, but joko mowuoyo mfuo machalo senator ma luongo nyingecha to nyaka wakwe direct. Kwa duogo ginane wach doho ka koringi ni sitiyo kanyo higni 13 ang'o gire manyaga koro lokore aparo ni tigi moko ariyo iwinjo. Mokwongo en mar Judicial Service Commission kende, data mane gigolo chande gik matimore whatever kande investigation mang'eny kande wan samoro wang'egi nikech wan wafuatilia machiegni to ng'eny jok ong'eyo iwinjo. Koro ka ginyalo improve process ma giwuogo gi ji iwinjo. Gigi be keto mana website donge koro ng'iyo kanyo jo fwambo gi keyo ulando gi piyo iwinjo gige chal kamago to samoro video ng'eni tigi kadhi mbele orochore to tiga ka itiyo kod isand. But remember ne okidwa ketho nying ng'ato nikech amba ng'eyo jok ma asekata yombo kes kuomgi iwinjo to giweyo ni gimoro notimore. Adier ni en case ma week. Samoro en ma technicality, samoro is file case kasa osekalo. Iwinjo. Koro mokwongo JSC of course nyaka gi improve process mar communication gi. Anapro ne gitemo. Nchagi negi haya nyako manen ja media chande. Ng'e mane timo standard chande. Onego beno revamp communication mar gi weche gi. Sana ka koro siasa samoro bedo maliet kama. Mar ariyo ma already gitimo. Already JSC to man ang'eyo as a fact nikech kuranda ba file cases. En ni ing'e chutho mibadhi mane wacho ni do chon to ne ni kamilun registry kama nitere files mang'eny ka. Iwinjo. Nikech samoro files go ng'eny mopong'o room kama. Koro mondo mi clerk achiel mondo many ni file go moko lal gi chal kamago. Koro kan tigi menjo tomore kuom COVID maber. En ni do no chako ni cases karibu te itero online. Kuro wantiyo kwa the registry wa file electronically. Shida ka endi ni kao muda mondo jiteo adapt ki technology. But kuro kik file case electronically nikech kata ane simba ka endi emati anwang'o message ni case ni oketi bedo mention chik machal kama. Case ni oketi hearing machal kama. Ike kata judge man go. Iwinjo. Kuro kik integrate technology to ng'eny weche mibadhi gi endi biro rumo sana mibadhi ma inyalo rom gi registry automatically iwinjo. Mar adek maparo en ni obviously ka ng'ato nitiere mantie do mapod kawasoya koponi nitie to nego bed no ng'eyo sane ni koro level ma public awareness ni malo ok ja ketho nying institution mangima nikech inowuon gin gi ulafi mari to mago tabia mar individuals ana koni okan spokesperson mar judiciary but ang'eyo ni kan nitiere nikech jogi te gin lawyers yawa magistrate gi judges gi lawyers so surely onego bed gi ng'eyo ado gi dhier iwinjo o gimeyo ndio but o gi dhier iwinjo so onge tiende afadhali cham matin dijam salary matin dijam igni break dan kao pesa matin to kur ketho nyingi ketho nyingi gweng'u gi kachal kamago koro moko to gin individual integrity to ng'ama ngi integrity ting'eyo ni JSC nigi process an ng'ani miyo thuolo nyaka Supreme Court chope ema incho tieko mar chitembe koro ng'ato bedo processed. Okay. Ang'o minyalo timie mondo mi cases gi odhiye mapiyo matin nikech ng'eny ne samoro